chopo kam kora pani mane maparo mar biro marandi to gima nyalo wacho no ganda luo ngani anene mana kaka samoro na wacho nu aneno oktelo ni okanene mar baba ni okane angi aseleni asefast asedhi polo go piny okane onjelo jagotni en hasla o just street rieke ng'eny negi ng'eringo gi dhok kata sani joma ni sondo ng'e ni nyalo kawo dheri to geringo maka pinyiru to dhok osechopo kip kelio ka baba tiyo gi style machon maneno motiyo mag rallies ng'ani biro bwage okinyi saa 4 nikech kowacho ni ng'ani sama ne en gi deep state gi gimoro amora ng'ano bwage mokawo telo modhigo sama oyudo $2 million mbolo mang'ano bwage mokawo telo dhigo akia kako pango mar koro kawo telo lwet ng'ani ka ng'ani mobet e telo omiyo nitie moko mapani babo wuon bende gimiluongo kisungu ni end game jaduong' ni kia mane momiyo wan samoro jaduong' walo to wan waweni jaduong' riek ni kia kama jaduong' bedi oneno mbele to en bende kararali diskosedhi to wacha kama doga otuka neno kaka ne ralu neno kako ponjo dalawa to kama ji dhiye malong'o onge ombea kwayo no owe oganda ngu bende concentrate biashara o concentrate loso sanduge o loso pants owe de ketho kuonde mage treme ohala kama kunji kata ke sport ground kucho jakaranda uketu kaka ati ugaga ko jiwuotho koni to mbese gi mamoko to kawo hasla fund loko to dhi nyinyi mane madagi baba matu winji waheri